IEBC Rasta Seth Kono wacho ni tim mora mora ma ok odhi kare mane tim kod jachung' mora mora malaro kom yiero madundo ma ichano bagi gweng' opogore opogore pacho ka biro miyo igoye faini kata inyalo bi tame chuth mar dhi e yiero no. Duond buch siasa mar ODM odiochieng' ma kawuono bago nyasi mar dhialo higni 20 nyaka chak duond burano ka nyasi ma kamano otimore e kaunti ma Mombasa. Kod jatend piny Kenya William Ruto singo mar ting'o malo weche mag somo kanyakla kod weche mag thieth e pacho ka kama owacho kinde ma otimo limbe e kaunti ma Machakos. Amosi ni misawa kamoro moro ma intie kendo arwaki ni machiegni mar yudo weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Jatend piny Kenya William Ruto singo mar ting'o malo weche mag somo kanyakla kod weche mag thieth e pacho ka mangima ka bende mae ne owacho gwenge mag Kaguno Wildre County ma Machakos kama ne olero ni onge nyathi mora mora mar ja Kenya ma biro bedo ni tuono thuolo mar somo nikech owuok e familia ma yuto gi noka. Ruto gi thuolo no bende ojiwo oganda jo Kenya mondo mi koro ndikre okumba mar thieth mar SHA ka bende owacho ni mano yo kende ma oganda jo Kenya biro tiyo godo yudo chenro mag thieth e yo makare ma kod ng'ikruok mora mora. Na nimesema ya kwamba mtoto wa Kenya asinyimwe nafasi ya kusoma ati kwa sababu ya uwezo wa mzazi wake. Kila mtoto wa Kenya ni mtoto wetu, na mimi nitahakikisha every child in Kenya anapata nafasi ya kusoma bila ya kubaguliwa, bila ya kuulizwa mambo ya pesa, kwa sababu ni haki ya kila mtoto wa Kenya kusoma. Tunaelewana jameni? Tumekubaliana? Jambo la mwisho, mimi niliwaeleza ya kwamba mambo ya afya sio starehe ya matajiri na watu wenye wako na kazi na watu wako na uwezo. Afya ni haki ya kila Mkenya. Wewe mama, wewe kijana, wewe ni mzee. Sasa tumebadilisha ile mfumo ya zamani. Unajua zamani ilikuwa lazima uwe na kazi, uwe na uwezo, ndio ulipe NHIF, ndio uweze kupata matibabu. Sasa tumebadilisha, tumeweka sheria mpya 4. Sasa wewe mwananchi wa kawaida, kila mmoja wetu, sasa uko na nafasi ya kutibiwa na kwenda nyumbani bila ya kulizwa pesa yoyote. Je, mnanielewa? Mnanielewa? Mimi nimesema hivi, wewe mwananchi, kazi yako ni kujiandikisha kwa SHA. Nyakoro Mukajwanga kawadhi nyime en ni duond buch siasa mar ODM nyaka gi sani obago romo e kaunti Mombasa ka romo makamano en mar ingo kata dhialo higni 20 nyaka ne chak duond burano kachiel butudore kod jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa mano George Aoko mondo mi onyiswa nyaka gi sani chenro no chalo nade. Kanyalo paro ni mae nyasi mabende biro ka jatend duond burano ma osenindo Raila Amolo Odinga ok ochope mane hingo higni 20 nyaka ne chak duond burano. George Aoko ka iwinja nyise ni kwara Mukajwanga nyaka gi sani en chenro mage madhi nyime kaluwore kod nyasi mar dhialo higni 20 nyaka ne chak duond buch siasa mar ODM. Kama na nyasi Vincent maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma gie sani wantiere totiza kata kamano ni Bailipot kuma nyasi mar yango higni 20 mar duond buch ODM dhi nyime sani. To maendi en nyasi mokelo kanyakla rowere sechuko mago manie duond buch ODM kuma gikoni achiel kuom twak ma gibedo godo en mana ng'iyo ni to ere kaka ginyalo tego duond burani to gin okange monego bed ni gitimo kaka rowere mar neno ni gin giwegi gikawo ng'ala manyime mar tego duond burani. Moseloso kaendi en jakom duond bura mar ODM mano gavana ma bende en gavana ma Homa Bay Mikayi Gladys Wanga kotemo nyiso rowere ni koro sani endi nyaka koro giwuok motegno mar neno gi Youth Party. To maduong' monego bed ni gitimo sani en neno ni gilombo rowere wetegi mondo mi owuog oko kendo ondikre kaka jokanyono ma jogo ombulu mondo mi gine ni ka ochopo kinde yiero to giyiero jotelo mowinjore to chutho gin giwegi kaka rowere mar neno ni giloko telo ma gikoni biro konyogi. Bang' mano bende waneno ka gavana mar kaunti ma Mombasa ma bende en jalup jakom duond bura mar ODM bende okoni rowere sani endi gidwa ng'iyo kata gidwa keto ng'ala manyime to chutho kaluwore gi kwan gi mathoth mondo mi gine ni gitimo lokruok. Giloso gi rowere wetegi mondo mi ondikre kaka jogo ombulu. Ing'iyane ni to ere kaka gima ginyalo timo kaka rowere mar neno ni gin bende gitego duond burani e kaunti pacho ka mangima ma kata mana e kaunti ya Mombasa. En romo madhi nyime kendo jotelo mopogore opogore pod nitiere kaendi gidhi mbele kod loso kata ko ma orumo gidhi chomo Mkomani Showground
kuma bende nitiere romo mokelo kanyakla mine romo ma bende dhi nyime sani. Koro gie sani mag gik madhi mbele jotelo pod dhi nyime gi golo twak, to wabiro medo nyiso ja winjo marwa mar Radio Ramogi kaka weche biro medo nyis e kaunti ma Mombasa. Joja oko kapok awei, gombo ng'eyo ni to weche mag ohala chal nade, nikech nyalo paro ni gach okolo ne odhi Mombasa kendo noting'o ji mathoth katere Mombasa ne nyasi mar higni 20 nyaka ne chak duond bura mar ODM. Nyalo bedo ni ma okelo ng'ikruok moro amora kotenore kod weche wuoth to oting'o malo chenro mag ohala kose gwenge makono. Ok awinji maler, nuane kendo. Apenjo kolure kod chal mar weche mag ohala, nikech thoth oganda mathoth sani ochopo e kaunti Mombasa ka giwuok e gwenge mopogore opogore mar dhialo odiochieng' kata mar dhialo higni 20 mar duond bura mar ODM. Mae okelo lokruok mane kotenore kod weche mag ohala e gwenge makono? Vincent, ok en clear, ok awinj ber ahinya. Onge wach George, abiro duogo iri thuolo mabiro nyime mondo mi ikete it jowinjo kotenore kod chenro duto kata okang' ma bende chenro mar hingo higni 20 nyaka ne chak duond buch siasa mar ODM kaka biro bedo nodhi e kaunti Mombasa. Erokamano ahinya. Nyakore Mboga Jwang' mano ne jafwambo marwa e kaunti Mombasa George Aoko, mabende ne watudore kode ka oleronwa kaka chenro chal, ka bende winjo ka olero ni motelo chien kacha jakom mar duond bura mar ODM Gladys Wanga olero ni ne osegolo twak mare, ka bende ochako wacho ni kolure kod twak ma bende ne ogol gi achiel kuom jolup ogai ma duond bura no mano gavana ma kaunti ma Mombasa Abdul Shamad Nasir Sharif, en ni koro gibiro temo mondo mi koro gijiwo rowere kata ojende mondo mi owuog oko kendo gidhi gindikre kaka joluto ombulu Nyako Ramogi. Jafwambo marwa George Aoko pod nitiere e kaunti Mombasa kendo wabiro kete iti okang' kotenore kod chenro machalo kamano. Kata kamano wadhi nyime kod weche manyien e yo machalo kama mok bende wayudo ni duol kata jakom mar duol mochung' ne weche mag yiero kod nono tong' e pacho ka IEBC mano Erastus Ethekon owacho ni tim moro amora manyalo bedo ni ok odhi kare ma inyalo bi tim kod jachung' moro amora malaro kombe ma opogore opogore e yiero madundo ma bende duol mar IEBC chano timo e gwenge mopogore opogore e pacho ka nyalo miyo bigo jagono fai kata lorne chuth ma ok obi dhi e yiero no. Ne olose apise mag duol mar IEBC ma yudore Anniversary Towers e kaunti ma Nairobi ka bende ne owacho ni koro gidhi tiyo machiegni gi apisa mag arita e chiwo arita makare ne jochung' duto malaro kom opogore opogore e kinde yiero no, kaachiel kod chiwo arita mowinjore ne gige luto ombulu. Bende ne owacho ni koro gidhi temo matek mar neno ni yiero madundogo otim e yo mar kwe kendo man thuolo maonge kod mibadhi moro amora. Jatelono kata kamano owacho ni koro gin gi lipot motenore kod tulo mayande ne omuoch e kar chung' od bura ma Kasipul e kinde kisera mag ombulu. Tulono bende noweyo ka rowere ariyo ne owito ngimagi, ka bende owacho ni koro ging'iyo malong'o wachno kendo lipot kotenore kod wachno ibiro gol machiegni ni. Wach maket gi mano Nyako Ramogi ne ochako ler gi ogai mar obila ma pacho kamano Douglas Kanja, ma bende owacho ni koro gitimo nonro matut e wi tulo ma nomuoch gwenge ma Kasipul, kama bende owacho ni ji ng'ata ma bende ibiro yud ka itudo kod nek machalo kamano tibiro kawonegi okang' mager mar chik. Nyako Mboga Jwang', weche gi medo biro ni kamoro amora ma intie kokalo nyaka londo mari mihero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Koro en fuong'ruok maduong' mokalo ne ogai mar Oriala Buche ma pacho ka Martha Koome bang' aput ma joyal buche adek ne ng'ado ni onge yo moro amora ma koro inyalo kwed godo wach mar chuogo aput ma bende ne ochuogi mawinjo bura madhi nyime sani e nyim kamisen ma joyal buche. Burano ma koro ne geto thichoke apisi ogai mar doho ma Thurka Martha Koome. Kweth mag joyal buche adego oting'o Charles Kariuki, Lawrence Mogambi kaachiel kod Bahati Mwamuye. Apudno okwedo mokalo ng'ur mayande ne nitie ni jang'ad bura Lawrence Mugambi kod Bahati Mwamuye ma bende ne ogwer mondo mi owinjie wachno ne onindo nyakonchiel, kata giduto ne gin jogo man machiegni gi ogai mar joyal buche Martha Koome. Doho ne oduogo ng'ado ni mago ne gin weche manono maonge pend chik moro amora ma koro nyalo siro wach makamano, ka bende doho wacho ni joyal buche duto ma bende ne ogwel e burano gin gi lony kaachiel kod rang'iny maromre kotenore kod weche mag chike. Joyal buchego bende koro ne oyango ni onge buch ywagruok moro amora bende nosechwal ne ogai mar doho ka giwacho ni gik makamago gin mana mag kelo weche moko ma ok donjre kod tije monego bed ni koro itimo gi odialo buche mamalo. Weche moko en ni kanise kanyakla kod riwruok ma kelo kanyakla jodolo ma Thurka
Okwedo mokalo seneta ma kaunti ma Nandi Samson Cherargei kolure kod weche moko bende ne owacho weche mane nyiso buok ma igolo ne jogo makendo ratiro mag oganda. Ma en bang' ka jatelono ne onyiso jatend piny mar Tanzania Samia Suluhu mondo mi okaw okang' mager mar chik ne jo Kenya ma bende gin jokanyo mag riwruok makendo ratiro mag oganda ma pono ni nyalo yud ka wuotha e gwenge kata pinjegi ma ka ginyayo weche ma samoro kolure kod en owuon ne gin mago mag siayo tulo. Jakom mar riwruok ma jodolo mano Hudson Ndenda ne owacho ni koro dhok machalo kamano rach mokalo ma jatelo ma omako apisi machal gi mar Cherargei no ne ok onego bed ni tiyo godo kama bende giseyo mokalo duol ma ochung'ne nyayo weche mag kwe pachoka kendo duol ma ochung'ne rango weche mag athuwe e pachoka kuom bedo ni koro onge kaka ginyalo bedo ni giling' mana thi kar mondo mi gikaw okang' mager mar chik ne jotelo kata josiasa mosebedo ka wacho weche manyalo pogo oganda. Gikwedo mokalo Cherargei kaluwore kod dhok mane otiyogo no. I want to warn our activists who are busybodies, stop exporting your bad manners to other countries. Wezi enda kwa nyumba ya mtu unaanza kukorogana. Mimi nataka nimuulize Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Museveni, I want to ask President Museveni and President Samia Suluhu Hassan, if you get any busybodies activists who want to destabilize the sovereignty and the peace and tranquility of your country, finya hawa, warudishe nyumbani tuwamalizie. Kakoro watieko nyakore Mogajwang' magi kende thund weche mane wamiyo pek kakoro ni to waketo nigi eyo machuoka. Jakom mar duol mochung'ne weche mag yiero kachiel kod nono tong' e thurka IEBC Erastus Ethekon owacho ni tim moro amora ma nyalo bedo ni ok odhi kare mane yud ka otim kod jachung' moro malaro kombe ma opogore opogore e yiero madundo wabedo chan tim e gweng' opogore opogore pachoka to nyalo miyo bigo jagono fai kata nyalo bi chunge ma ok odhi e yiero no. Kod en fuong'ruok maduong' mokalo ne ogawi mar odialo bucha thurka Martha Koome bang' ka put ma jal bucha dek ne ng'ado ni onge yo moro amora ma bende nyalo kwed godo wach mar chuoga put ma bende ne ochuogi mondo mi owinj bura madhi nyime sani e nyim kamisen mar jal buche bura makoro geto thicho ke apisi ogawi mar doho. Kod duond buch siasa mar ODM nyaka gie sani ni e kaunti Mombasa kama jokanyo mag duond burano koro ingo higni 20 nyaka ne chak duond burano. Tudri kod James Rabala kang' oromo sa 10 mar biro yudo weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuch e kor gwenge ka kamano koromo sa 8 gi sa 9 weche moko manyien machuok. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni e weche mag tuke sani en ni coordinator mar FKF Athana Sabala sani koro pako riwruok matayo tuke mag adhula e pachoka FKF kuom tiyo makare gi yweyo mar FIFA ma gimiyo tim nero mar Harambee Stars thuolo mar dhigo tuke ariyo mag osiep. Maeri biro motelo ne tuke mag AFCON ma bende biro timore e pachoka Uganda to gi Tanzania e higa mar 2027 kanoloso e boma ma Antalya piny Uturuki kama tim nero mar Harambee Stars dhigo chodhiambo makawuono gi Equatorial Guinea sa 12. Obala noyango ni jotugo duto ni e kambi ka kocha Benny McCarthy bende noriwore kodgi tich adek mokalo. We are being hosted here in very marvelous and fantastic facilities here in Turkey. This is a very important fixture for us. The coaches will be able to have time to gauge the new players is called into camp and also look at the current players in camp. So it's upon the players to pull up and show something from these two games. We'll have something to cheer about or to go back home and say it was a very successful tour. No medo paka inya riwruok matayo tuke mag adhula e pachoka kuom masiko loso ne tim mar Harambee Stars tuke mag osiep kowacho ni maeri biro konyo jotugo manie kambi yudo lony mowinjore. Operations have been very good. Everybody is in camp. All the players, foreign-based players, have linked up with the team here in Antalya. The coach joined us last evening to appreciate the federation for arranging these matches, because previously we have not been able to honor all the international windows. With the current regime, we can be able to honor all the FIFA windows for this part of the year.
Stars biro tugo margi mar ariyo gi tim mar Senegal chieng' tich ariyo mabiro ka en tugo mar osiep ma bende ibiro go e piny mar Uturuki. Komachielo bende en ni kapten mar Kenya Lionesses ma en tim mar rugby ma jok mamine ma pacho ka Sheila Chajira owacho ni nyi Kenya goikore makare ma tugo maber e tuke mag laro simo mar Afrika machakore odiechieng' makinyi e paw tuke mar RFUE Grounds Nairobi. Chajira wacho ni tim ne oseikore makare kendo gin gi mijing'o motelo ne tuke go eko ka bende ne gitugo mogik higa mar 2018 ma bende ne giloyo e tuke go. Sani koro wacho ni ikruok margi ni kare to moloyo bang' loyo tim mar South Africa ndalo adek higa ni. Kenyans will want us to win here at home. Playing for the national team, women's team, it's an opportunity that take it for granted. But when you give an opportunity to represent your country, it means something bigger. I thank God for the opportunity. We are hosting. Definitely, it's a plus for us. We've been losing. This last time we won, it was in 2018. And now that we are home, the team that has been difficult, it's South Africa, and this year we've beaten them thrice. And hopefully, this will be the fourth time. Lionesses osebedo ka nigi tugo maber ka giloyo round ariyo mag World Rugby Challenger Series kendo tieko thuolo mar adek e machielo. There's a lot of pressure because the Kenyans will want us to win here at home. For them to come support, definitely we have to take the trophy. We've been training, we've had camp, and also the Safari Sevens was the build-up tournament for us to be able to play this African Cup. We're well prepared. Lionesses biro goche pool B gin kaachiel gi Ghana, Ivory Coast kaachiel gi time mamoko kendo gigeto mar yudo simbo noero ma bende ne gidhie kuom thuolo mokwongo higa mar 2014. To weche mamoko bende ni South Africa sani koro oro kwayo mar biro bago tuke mag Olympic higa mar 2036 kata 2040. Maeri en kaluwore gi riwruok matayo tuke mag Olympic e piny noero. Piny noero nokwongo dhi e rang'iny mar piny mangima higa mar 2010 e seche ma bende ne gibago tuke mag World Cup manotimore e boma ma Cape Town to gi bombe mamoko madongo machalo Freetown gi mamoko. Cape Town sani koro osekwayo ni higa mar 2004 mondo gikawie thuolo kendo mar bago tuke mag laro simbo mar Afrika kendo bende higa mar 1999 gi 97 ne ok giyudo thuolo makamano. Tuke mag Olympic mabiro timore Los Angeles higa mar 2028 ka 2032 tukego eko osemi tim kata piny mar Australia. Magi weche tuke an Milton Uche. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Kasuku Rafael bote chenro madonse ka Nyasach kori timorita waboromo nyakalondo mar Ramogi kachiel kod Ramogi TV. Waboromo nyalo bedo Jumapil, nyalo bedo wuok tich, nyalo bedo juma manyien. Kata kamano duoko ni erokamano makende nyakwara Ramogi Ajwang kuom bedo koda e thuolo no duto. Te bed gi weekend maber, bed gi weekend ma super, mantiere kod kwe mang'eny to mana kod Ramogi Radio kachiel kod Ramogi TV oriti masane. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchu Radio Ramogi, Radio Karchu Ramogi. Quase
Mosiepode de nyauchi mosiepi, Mosiepo mondi saya mosiepi. Loiters from Kampala, Uganda, Tickles, giggles, Joshua, mtoto wa London. William Ochieng. Mosiepo mondi saya mosiepi. Loiters from Kampala, Uganda, Tickles, giggles, Papa Samokudo. Mosiepo na ya bana Limpopo. Jeremia Ogoda. Papa Juma. Dr. Ochoro. Dr. Sudi. Dr. Jackie. Vijana. Pe wazee njia wapite. Jamumbasa Maxwell. William Mamole, secrétaire général. Waka Waka. Rafiki ya William Wacha. Professor Zili. Marus International. Mwasi Mangai. Velma Velma mama chérie. Kipenzi cha roho. Velma
Pamela na Morris Chakodila. Twende kwetu mama Sheri, mpenzi nanga. Twende kwetu mama Sheri, uone wazazi. Uone Pamela, wazee ukumbuka. Tucheze muziki mama na bwana maruse. Tucheze muziki mama ya Vini Kamela. Tucheze muziki mama ya Vini Kamela. Amburo chake tona kapeche michuma Karonya Ugenya mama Talia. Sambonya Mwasi Records Gaka Tobina Njeko Nangai Bolingo Kizunguzungu Jesa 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 Kesa